nasema kongai makata na moloko mayama beiwa yadu sengi yana duno beiwa yitino ngia yitinda beiwa hababa kidi kiyetu dugi kumero kiyo sina we nasema kongai makata na moloko mayama beiwa yadu sengi yana duno beiwa yitino ngia yitinda koro winjo kaka jatelo nosewacho onego beni wagine onego beni wagi ha aneno wanga kusane nango jogo muko bandawa enango Omera lwenyu uchako ni ungadie nubro tieke mano nyathi mane miwuoyo go kamano to iwuoyo koda nadi ni wuoyo koda nadi Ger terweche mos adera mos na di bwana jogo moko karwa matich bwana an gadier ni weche gi nyalo losi mokwa kete dhaw onge dhano nyaka dhawa joche sechare ga minga monde ma wetho tene mondo kuongu mi alaw go toka ne Omera ne we ngama nigi remo mablu mondo kala ne kai mabrogoyo Omera wang nwanyoni Omera sawa Kuono jok methe odni? Ji otweyo. Ji to ng'a? Ji duto modak i odni. Utweyo ang'o? Fasting. Watweyo fasting. Pastor mane owacho ni... Pastor wuon odni kose an? Pastor noneno ka kisrande ng'eng ot ka kisrande luore aluora. Emomiyo nowacho ni waket lamo go utweyo. Un gi pastor nino? Ka udwa tweyo? Muri kech, mutho, oka, di utho kucha. To bende chakre sano kado winjo gimora mora e odni ni pastor wacho. Wuon Clinton. Kata wino nyathi matin, bende udwa nori kech. Kara we akonyi. Kiki bibuta. Nonda bro timo ni gima bro mako kata dho pastor nino. Mama, wiyo wil gi tuo ni masukari? Apenji, isebiro ka mondo ichak ipim na chiemo kendo? Ok kamano, ok daktari mano. Daktachi no. Iwinja, ka achiel gi in, an ang'eyo denda moloyo u. Nyako, kwani onge network yot ka? Hello. Donge anto kan Clinton. Ne onga werigi wadwa. Ina miseketo. Kende wondo Clinton. Onga. Werigi Clinton. Ama utajua kenye nitakufanyia. Hautaamini. Rubbish. Ira wino gi min gi? Apani odich. Welos negi chai. Mano no chakre karama. Mom, dhiro wino pile ka pile kiome kae ok tich mayot. Apimi nyako. Apimi mos. Ang'inga ngoch tiang'. Sawa tu. Erokamano hawi. Timo maber.
Good morning. I'm on a chai. Erokamano awe. You're welcome. Anything for my favorite cousin? Katado kishandori. Dio wabira bira piny kaka wabiro ga pile. Okao meyo marach. Nadwaro mana konyo kumanyalo. Idwa konyo? Ingeo. Chon napani inga marach. Kare inga maber. Napani idwaro ya komondo babawa. Ama ketho odminwa. But I was wrong. Kare inga maber to ionge wach ginatangata. Tuwa winwe manoke likayo. Ano ber, kabisa. Wewe mshem. Officers, funa nokoroka makani. Kani bana nantiega. Rose hinge obiro onjonjo kila kitu kana. Get everything ban. Everything torn down. Iwacho tent ko sobanda. It's a temporary band maloso ko pesa na wona maloso ko rogini. Okay. That's why you are here anakia. To beni weyo ngato mondo ne ongie. Neno ka weyo ngato dawe yawa. To ka koro ine ma ine tinam kai to kingyo ngamuketo. Koro wanda ngwange na yawa. Okay. Nitienga the suspect. Enanga. Ngandu suspect. Obondo. Yes. Obunda chel muchungne yedhi manie namka. Obondo razingwa ni moketo gini. Ang'eye nen. Benge obunda dier. Obondo ken ngat minyalo maka kiparo no. Wane nen ngat. Obondo mane ngat moge ogolo nyaka pesa migero godo station do bila kai. Yani udwa konyo ukonya kusi. Wabro neno kaka wakonyi. Indi biro singo kaka. Donga bila ni biashara aje biashara bende. Donga bila lupo kani. Tomani to tija. Wachini no wabro neno. Ineno machimaro bondo. Obondo bo manasima sima. Yes. Wabro neno. Wabro neno kaka. Wabro na kaka wakonyi. Wabro ngenge mwateo. Fami. Pamela. Tunadi maka wuni mukria mukane. Adier. Ingeni tika kachono kani chiemo. To ni yeng mopogre gi sani. Anyway, angono miyo kibiro madho breakfast. Wadana sa ikra mar biro. Tapo mana ka awi osiko na gi breakfast e room na kai. Hawi. Hawi to chako ng'iyo kodi karamo. Akia wada. Ambe no mako mana dhoga kaka koro mako dhogi. Tuka woni ng'iya nade yawa. Wada. Ana woro mana kaka Prince nong'e yiero. Pamela. Prince, machane, an gi ote ni moro. Wach piyo an gara kamoro. Aneno ka sani itiyo ne Esbo. To Obondo penjo ni ang'o mamoni tiyo kode to en wadu. Daparo wach neno. Ang'o mantie kanyo miparo tiyeno. Hezbon poko kosona. Koro kane tiende weyo tiyo kode. Prince. Nama Hezbon oketieni. Donge mano dwa negi. Ama wawacha ni nonegi miduogo. Wang ni kokitang. To wadhi chieme liendi maradier koro. Winji. Obondo mi tij supervisor. Ae tij madharno. Okidhie nam. Anjanam. Aonge shida gidhinga. Main stress ma imiyo mama ukedhe nam togore piny mofeint ni okchandi. Winji Prince. Kata ka ino kidwa tijo Obondo ni. Arakawe ne mama u.
Kor okidhi kete gi wasi mang'eny. Bolo, pareni ya Prince, idhi chuli maber. Matiende ni idhi nyalo nyiewo ne Awino yedhe hendi. Koso imor ka ng'ato no ne mathiedho ni nyathini. Bwana, iwinjo ka wach gi e iti kose gi e tiendi? Manada mana ne Clinton. Nase kweri ni biro nikani biro kelo na wach. To kose anyuola na tiyo kodi mondo kethna tich donge? Wana ine ni ketho sanda se donjo kanyende basi history wuok chon. Ay. Oga fire, oga chairman, oga kiongozi. Tone, kawuono kende, sawa? Ay, oga. Jatelo, wasebiro. Tieno, owadwa mahie. Idhi nade? Karibu bedi. An maber manai. Ato kan maber ahinya. Aserito duoko mondo winjore kodi magora hol. Wabiro tiyo. Okay. Aye. Giparo no kabisa. Kendo decision we make no. Okay, regret kata matin. In fact, sani koro kaka supervisor na maduong. Ini midhi bedo jatend jomadhar ma area ka. Sani koro ae odi moro matin mar locha. Ibida koda. Oda kacha duong inyalo dak nyaka gi famili ni te. Ngima tek. Wach no. Wadhi alos giga moko odlo. Okay, tim maber kabisa. Hera, Andhoga, Adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa. Omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare.
Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Everybody bossa, dance. Wakelo ni nyasi out kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema sokelo nusida. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Nyadus. Imedo mana bet majaber pile ka pile. Kawono timia nambani. Winjo? Mondo tim mal. Mondo ang'iyo na view once. Kasa dhia print maduong'. Akete wall ma bedroom. Kagombi. Tarango picha no mos. Nyaduse. Ongayao. Nyaduse. Onga. Bro, ine mamanyi. Biro timo onga, imanyo nango. Enango Clinton. Ne, mano kodwa weche ni onga, iwinjo. Biro timo onga. Eni nyalo ora kuom juma dinega bwana. Biegi ma jogo notimo na. Akia dier. Ok nyal ng'eyo dong. Bani winjo. Ani onga, yora ir joma nigi bonde. Jogo wacho ni koka tere irgi, nan magi dinega. Yasa chiel akia. Ok nang'e ni jogo gin joma dangerous kamano boina. Iwinjo bwana, nang'e ni jogo gina jok mwago ga go ala pile. Iwinjo? Ano kadwa wach ni, iwinjo? Ansana wara. Wari? Nade? Iwaro kachi nade onga, iwaro kachi nade. Ha? Onyola manyien. John 3:17. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Iwinja? Gino to wacho marach. En ga John 3:16. Mago wachigi. Ansani kodwa wachni kabisa. Iwinjo? Lakini kata ko wari, dong wanyalo timo gospel song. In fact wanyalo kata huki gi Bahati Bukuku. Ne. Ugogo kolabo. Ka Bahati Bukuku no udhi werko. Okadwari ka, iwinjo? Haika. Lakini kapo ni Yesu budhni molwara, ting'e kumiyuda dong. Erokamano.
Tich malera inya. Erokamano. Kendi timo tich manyangafu. Erokamano. Timo tich wuoyi. Erokamano. Bonfas. Ngati luongo ni nga? Esbon. Obiro ng'e na ng'ama nade. Winja? Winji jatelo. Obiro ng'e ni ano bondo simba marara. Ondiek marach rabondo tho e nam mon ywak ni madepa. Winja? Winji jatelo. Tiyo tich maler. Erokamano. Mano mari. Erokamano. Jatelo. Kendi ing'e ni Prince ng'ama ber, lakini min gi ema goye fitina. In gino rach. Min gino. To wena. Obiro tur mos. Ang'e kaka biro deal kode. Sawa. Dhi nyime gi tich. Erokamano jatelo. Adwa ni fado tich kamano. Erokamano. Clinton. Oh. Usip ni maonga cha. En ng'ama chal nade? Ne, mokwongo onga okelo osiepno iwinjo. Kasto mar ariyo, onge ng'at ma mukora e osimbo kae te. Onga buso kata kidni ni ma in gono, bocham kodi pesano. Apenji, nyaduse. Onga ni, domako wang'i kosa ang'o mipenjo, ang'o midwaro gi kite. Clinton weche mang'eny. Nyaduse, I'm cheating with you, achich kodi. Ne, iwinjo, telo biro. To ka telo biro behave, iwinjo. Yamo ni kikel dhogi. Jamano kosechopo ti behave. Sawa. Be e chonde go biro. Telo! Mheshimiwa. Telo, ya pesa wangelando. Karibu Wasimbo. Baba, koni bor manade? Telo to Nairobi dhi nade? Baba, Nairobi ochwakre. Koro at least ingeni sama biro dala kama. So I can at least get in some good fresh air. Ya watelo, iwachoni Nairobi ochwakre to ni sichika yom telo kono kote. Itima. Ya wadonga kala tamoso. Kalo manade. Magi jo Nairobi. Wacho mna Kiswahili. Kwa nini nena nade? Mera bingini chakre ng'e ipok wacho ka statement ariyo Kiswahili ko kigore pe. Adhi gaja. Ne mera abne ibo kulwa gi jo Nairobi winjo. Wala moko manano go emiayo. Ya jari timbo. Ng'at mohero rieko bedo mamor konyise gima rach mosetimo. To ng'at motamore ni kik rieye chalo mana le. Isa Maria opong' gi nema jawi kuom mon gi Jesus nyathini jawi. Maria matakatifu mi Nyasaye. Ikwanwa wanjo ketho kawuono waketho amin. Lai Santos, lai Kiria Gloria. Agatha. Jochiende mag mudho, mag lango chunje, matamo ji mondo mi kik kwergi ka gisetimo marach. Achiko uni kuris. Maria matakatifu mi Nyasaye. Babi kwanwa wanjo ketho kawuono waketho amin. Mama. Na unyo ni manya. Lamani. Inano lemba malemoni. Nyisaga gik ma dhano ok nyal ng'eyo. Kendo miya fwenyogi. Be idhiga kanisa?
Alemoga lakini kanisa to beto asebudhone matin. Oh. Kato bedo no kidhi kanisa. To kiti ber moloyo dhako manyamalo cha. Oketo no lamo tweta. To kiter rach moloyo kit monte ma kit giricho. Bim. Lai Santos, lai Kiria Gloria. Lai. Agatha. Roma Nyasaye fwenyo na wach moro. Idane pinto maber. Roma Nyasaye fwenyo na. Kendo kang'iyo mabor. Aneno wach moro e iro. Bim. Aneno nyathi matin mayuak. Nyathi mane? Awino dhi nadi? Awino to sani dhi maber. Are. Roma Nyasaye nyisa ni in mwandu odni. Kendi tingo remb odni. Pamela. Donge gamo remo? Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Mirima donje viewsasa.com.